Ondaro koni nyalo chuno gi loro chon kalure kod deko mar bilion 17 ma sirikal winjo chwal ne sikunde. Achije moko mitudo kod ketho mar teko ji orem chope doho ma Kangundo wira ni onge matres magidhi ninde tesend obila ma Kangundo. Tich abich nonene bungu moro to lawe to nikech bungu no oyugno ji mang'eny nokodonje emomiyo nokoyude. Sani wase adopt strategy manyien kaka yude. Obila mage mochako nonro ewi achich ma itudo kod maundu kaachiel kod nek mosemedore kar chung' od bura magem. In gi thuolo mar orote machuok kama otudore gi weche manyien gi e laini maro mar 2-3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jopuonj madongo mag sikunde mag secondary obwogo mar loro sikunde chon poni piny owacho dhirem chwalo omenda ma somo modong' ne sikunde. Kotelnegi kod jakom margi Willy Kuria, sikunde bandho piny owacho omenda maromo bilion 17 nyaka sani. Okoni gisebedo gi pek e chulo gope magin godo ka koro nyaka sani kata pidho jopuonjre sikunde miyo gi pek kendo ok ginyal dhi nyime gi tam nyaka rum. Most of the schools currently are on their knees. Particularly the day schools that only wait for funds from the capitation. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is not enough funds in the school to meet and pay the suppliers. Two, the schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions. Schools across the country are grappling with the mounting challenges stemming from inadequate and delayed capitation disbursement. These financial constraints have severely impacted the smooth running of many institutions, with the day schools bearing the brunt of the crisis. The insufficient funding hampers the delivery of essential services, disrupts learning programs, and strains the ability of schools to meet basic operational needs. And therefore, we want to say that addressing the issues surrounding capitation is both urgent and critical. Moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza mawuok e kaunti ma Kiambu othegore gi wach jaod bura mar kaunti ma Wajir Fatma Jeho manowacho ni gichano kwalo ne jatend piny ombulu e yiero mabiro ponono ni ok obiloyo e yiero no. Kane giloso e kinde chenro mar timo dongruok e kar chung' od bura ma Gatundu North, jod bura go nokwedo wach makamano ka giwacho ni mano mana pach jaod bura no wuon ma sirikal Kenya Kwanza ok otudorego. Kata kamano gilero ni wach makamano bende ok en wach manonego wachi e kind oganda, nimar en gima nyalo kelo gwandruok e kind oganda ka koro to dong' mana thuolo machuok tibago yiero ma 2027. Inastahili kuwa huku kwetu atarudi kwa sababu ametufanyia kazi. Kwa hivyo hata ule mbunge anastahili kuangalia wale watakuwa kishidana nao, hata wao pia ataiba kula kama anaiba ya Ruto. Wananchi wetu wanafaa waendelee kwa kufikiria vile wanaweza chagua watu ambao they are directly connected to them. Wasifuate sana mambo ya mifumo, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakichagua watu kwa sababu ya mifumo ya vyama. Hakuna rais hata mmoja anaweza kuwa rais Kenya kwa kuibiwa kura. Hiyo miaka ishapita. Tuna uhakika William Ruto atashinda kwa wingi wa kura kwa sababu ya kazi ambao anaendelea na kufanyia wananchi. Kwa sababu ukitaka maendeleo ifike kwako, lazima utoke ofisi moja uingie ofisi nyingine, uingie ofisi nyingine ukitafutia watu wa kwako. Hakika ile kazi William Ruto amefanya. Sasa tuache siasa na fitina kando. William Ruto amechapa kazi. Hata itakapofika kwa president wetu, mchukue scorecard yake, muangalie
alipokuwa anafanya kampeni zake ama tulipokuwa tunafanya kampeni zetu na serikali yetu ya Kenya Kwanza, mambo ambayo tuliahidi tumetimiza ama hatutatimiza. Na ikiwa tutatimiza, ukweli ni kwamba wananchi watatupa kura kwa kazi nzuri ambayo tutakuwa tumewafanyia. Ruto hajafanya kazi, pia wao wajiulize wao wamefanya kazi gani. Usiulize mtu amefanya kazi gani na useme wewe umefanya kazi gani. Kitu ya mwisho ni wale ambao wanasema ati sisi ni one term. Kazi ya kujua kama sisi tunarudishwa ama haturudishwi si kazi yenu. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Busia ogolo ywak ewi siasa mag akwede mosebet kitimo gi jotelo mamoko maketo sirikal tesre pacho ka gidwaro mondo gikel chenro mag dongruok ok makwedo tije sirikal. Gilero ni mae ne kinde ma jotelo nego mi sirikal thuolo ma chopo singogi ne jo Kenya, ka bende gijiwo rowere mondo wuog oko mandikruok kaka jogo ombulu kendo neno ni gibiro go ombulu e yiero mabiro. Gimedo bende ni kura mag rowere biro konyo e loko piny Kenya neno ni dwachgi owinji. Wale vijana jinsi ambao wanafanya maandamano, hii hasira mko naye sana, muende mrejese kura, mpige kura saa 12 asubuhi ndio mtoe Ruto. Hiyo mambo ya kusema kutoa Ruto barabarani haiwezekani, si ni kweli? Na mimi nimesema mjirejese kutosha. Tunataka kushukuru rais. Mambo ya IBC, yale by election ambayo ziko, I'm sure by the next 2 months watakuwa wanafanya by election, watu wanafanya siasa. Na wakati ninaongea nikisema tutam, kuna wale wanasema ninasaliti mwingine. Si niko na maoni yangu pia. Na sijafanya nini? Sijaingilia mtu yoyote. Kwa hivyo tunaheshimiana tukiwa hapo, na hiyo ni mambo ya siasa. Na hata sisi wengine wenye tumekuja juzi siasa, sisi bado ni wachanga, lakini tunajua pia opinion yako ina count. Kwa hivyo lazima useme kile kiko kwa roho yako. Kako kang marieyo tije mag apise mag sirikal, jogo madeko kata chope apisi e sama oleo omisiem ni biro golgi e bug jotij sirikal ka iwacho ni gibiro bedo thenge. Mairien kaluwore gi jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku manotimo limbene mar apoya apise mag sirikal kawuono kendo loro oko ne jotij sirikal mane odeko e tich. Ruku ogolo siem kaluwore kod wach dhengruok e tije kendo dwaro na apisa motelo ne migawo mopogore opogore mondo ne ni tich otiyore e yo makare. The people to deliver services to the people of the Republic of Kenya is not the president alone. It's not the minister alone. It is all those people who are in offices from our division level to sub-county level, to location level, to county level, to the regional level, even to those headquarter offices in Nairobi and other places. Because we are employed by the government of Kenya on behalf of the people of Kenya. When you are employed, you are qualified to do whatever you are doing in these offices, and we are not doing it, then tunaanza kusema rais hafanyi kazi. Rais atakuja hapa Nyeri kufanya kazi. Rais ataingia kupatiana IDs. Rais ataingia sijui these other county educational offices which are empty. Jodak e gwenge ma Migadini e kar chung'od bura ma Changamwe Mombasa sani ni kod luoro kaluwore gi tuo magalagala ma gikoni osieko e gwengego kendo osekelo tho mag ji 4 e thuolo mar juma achiel. Gikoni ng'at achiel ne okwany e ode kowito ngimane odiechieng' manyoro, to kochopo kawuono gokinyi bende oyudi ka ng'at machielo otho e ode ka giduto gin kod ranyisi machalre. Kata kamano, apisas mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa oko ni gisechako timo nonro mar yango gima kelo tho ma kamago bang' kawo nyinyo mag jogo mowito ngimagi. Tuo moro donjonwa kae magalagala ma ok wang'eyo, osenego ji 4
ji 8 nyocha otho ko kwang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima mach owang'e, to ng'ato kuot miparo ni en liech. Kora wakwayo sirikal man malo, gavana wa kod mbunge wa Omar Mwinyi ni gikonywa. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo no wang'e gi pi. To motho kawuono bendo kuota kamano, koro kwang'e ni en tuo mane. Okwane ka alimantie kae ber nikech luoro osedonjonwa ma kata na wuona seluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro kwang'e ni next bro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo konywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ng'i tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Tuna sikitiko kubwa sana katika mtaa wetu. Tumepatwa na janga la ghafla. Hivi tumewachwa na watu 4 na kulingana vifo vya watu vielewe ni vifo vya aina gani. Maana watu wanafura, wana malengelenge kama wamechomeka. Hasa hapo tunashindwa kuelewa. Tungeomba serikali kama inawezekano waje wafanye uchunguzi hapa, alafu watuwekee harambee tujue vile tutastiri hawa watu wetu. Obila e sub-county Magemiala osechako timo pedha mar manyo jal mituro gi nek mar Wakeini mosebedo katimore sub-county no kuom thuolo mar dweche 2. Kanochiwo lere wi okenge magisegoyo maduoko kwe ka chond burano Magem, jaod bura makono Elisha Odhiambo owacho ni nonro margi komakore kod migawo mar obila go kwach kich oseyango na chich achiel kende emosebedo katimo timno, kendo ncha jopiny owang'o udi 3 mosebedo kobute. Nomedo kwayo jopiny mondo ti machiegni gobila e goyo lipode manyalo miyo gi yo mar yudo achijno, kowacho ni obila oserido arita kwe e sub-county no. Unfortunately, nikech wasewito nyithindo matindo 4 manie secondary. Polis osedwaro janek, to nyo wachna janek oseyud piche, en kijana achiel. Piche nyo wasekete social media edware. Dalagi ayo anyiko, to nyocho dak dan mare, Yosagam, dala no nyo wang, botan into ashes. Tich abich no nene bungu moro, to lawe to nkech bungu no oyugno, jimang'eny noko donje, momiyo noko yude. Sani, wase adopt strategy manyien kake yude. To within 3 or 4 days, idhe yude. Kado bed jachien, wan joma lamo Nyasaye, idhe yude. Mondo watikri gwachni, kik wabed ni propaganda kia ng'ato lal. Olal en Nyasaye, okonya lal. En dhano. Kejo onge ng'ama nyalo lal, ma dhana. What is important ang'eny ji oluor, aseloso gi jo game mang'eny oluor. But, sani police intensify patrol molo kaka ne gitimo chon. Nitie patrol gotieno, ma police ng'eny ye, nindo kochako dikinyi. And mano, awandu nkai them, mani gimokelo gitimo game ka. Do Makangundo bedo gi buo kendo chungo cheno mag bura bang' achije 4 kamoting'o Duncan Wambua Kimeu, ma en dereba ma taxi e kaunti ma Machakos, Dennis Ndolo Mutunga, Wambua Kinyili kaachiel kod Wambua Kinyili Mutunga, kanyakla kod Charles Mutinda mane ondhi kod keth mar mecho kod ang'enge kanyakla kod Bembo dwe mar 6 higa mokalo, wacho ni ok gibi yie dhi kaluwore ni onge matres minyalo nindi e tesendo bila ma Machakos. Bende kanochop gi Kangundo, kaluwore ni tesendo bila ma Kangundo no michano gegnegie, iwacho ni onge matres mora mora ma ginyalo ninde. Jang'ad buche ma Kangundo Sami Opande e ng'eto mare ogolo chik ne OCS ma Kangundo Samuel Mwangi mondo ochopie e doho tarik 29 dweni mondo duok penjo ka burano ichan winji kendo tarik 26 ma dwe mar 8 higani. Kata kamano, doho rem duoko chien kwan pesa maromo milion 1 ma en rambun mane othalgo achich mokwongo kod mar 2, ka achich mar 3 to kod mar 4 to ne othal kod rambun ma siling 100,000 ng'ato ka ng'ato.
Obila ma Nambale kaunti ma Busia ochaka fedha ne japiny Uganda moro mauso yien bungu kendo miwacho ni oselodho omenda maromo siling milion 1.7 koa kuom jokenya moko 10 e bwo jumbe 3 kendo buogo ngimagi. Jokenya go osechwalo ng'ure tesend obila mopogore opogore ka gidwaro mondo mak jalno mapiyo tok kanoweyego obila kod omenda aching' maromo siling 15,000. Achijno moseyangi kaka Klisa Hakim ma bende osebedo katiyo gi nying jal moro ni Dr. Paul Okelo mawuok e gwengego ne otiyo gi kuonde tudruok manyasani mar mayo jokenya go ka otiyo gi picha Okelo ma bende en MCA ma Amukura Central Ward. Okelo wuon ne owuok oko mar chiwo ler e wachno kokwayo obila mondo mi odonjre wachno kendo ratiro yudre ne jopiny. Kwenye mawasiliano kupitia kwa namba yake nikisaidiwa na rafiki. Baada ya mawasiliano ndio nikatambua kwamba sio Dr. Paul Okelo, na wakati hiyo kesi ilifuatiliwa huyo jamaa alikamatwa akawekwa ndani na maafisa wa polisi kutoka Nambale. Alikuwa amenikula 44,000. So nikakuja in person on 22nd June. Kuja nikaenda nikampata, alikuwa anataka 100, nikampea 106, totaling to 150k. Akakula hiyo pesa, kisha vile ameshika pesa akaanza kunitishia maisha, so nikarudi. Nilikuwa nimeibiwa, ng'ombe zangu zilipotea, nikaibiwa na watu. Sasa nikakuja nikapata mtu mwingine, nikakuja Nambale, akanieleza ananiitwa Dr. Okelo. Kumbe huyo mtu hakuwa anaitwa sio Dr. Okelo, alikuwa ni wengine, wakanilagai pesa hapo. Kisa Hakim kutoka Uganda anatumia kulagai wananchi. Na hako na namba mingi ambayo ameweka kwa WhatsApps, groups na Facebook, akitumia majina zangu Dr. Paul Okelo na picha zangu kulagai wananchi. Riwruok mar jochiw thieth e piny mangima WHO oyango thieth mar sindan mabiro geng'o landruok mar kute mag ayaki e pacho ka. Ka Kenya en achiel kuom pinje 9 e piny mangima ma koro biro chako chiwo sindanno kaluwore kod bad migawo mar thieth makedo kod tuo mar ayaki e pacho ka NASCOP. Sindanno ibiro chak tiyo godo e Kenya ka chakre dwe mar 1 higa 2026 kaluwore kod World Health Organization. Sindanno ibiro chiw diriyo e higa kendo oyange kaka Lenacapavir kendo odhi bedo sindan mokwongo mar geng'o landruok mar kute mag ayaki e piny mangima. Jatend piny William Ruto oyawo ayanga chenro mar chiwo tiegruok kata internship e wi tije mag ute ma nengogi ogonyore. Chenro ni biro chiwo tiegruok ne midusa maromo 4,000 kamoting'o jagor udi, jopimo e kind mamoko. Jogo manoyuore nyasino noting'o jatend migawo malo kod ute Alice Wahome, jagoro mongirore mochung'ne ute Charles Singa kod nyawadgi mochung'ne tije piny owacho Joel Arumonyang'. Work that we have today has overstretched many of the companies that are working with us. That's number one. Number two, we want to bring on board another 4,000 professionals into this space. Young graduates from our TVETs, from our universities, to work with you and your firms and work with us so that we can scale up the level of supervision, scale up and accelerate the work that we want to achieve in the affordable housing program, because we believe that it is possible for us to do what could be done in 2 years, we can do it in 1.5 years. And what could be done in 1.5 years, we can reduce it to 1 year, so that we can accelerate the delivery of the affordable housing program, of our markets, of our hostel program, and all the other programs that are in this space. Riwruok mar jodolo ma alwora ma Nyanza machano ik mar jadolo Gilbert Deya manowito ngimane e masira mar apaya dwe mokalo okwayo josiasa mondo kik gibidonjre gi weche mag siasa e kinde ik mochan
tarik 2 madwe manyien e pare magota biero e sub-county Mabondo. E twak margi gi jofwambo, wuod jadolo Deya maduong' Amos Deya owacho ni ringre wuon mare ibiro gole kar kano ringre Mali Funeral Home tarik 1 madwe manyien kendo ibiro chwale nyaka e kaunti ma Siaya kama ik mare biro timore. Bishop bro wuok Lee Funeral Home on fast. Bank osetimne Requiem Mass Sitam Church Valley Road Nairobi tarik 31. Obiro bedo flown from Kisumu up to Bondo. Kochopo Bondo to waloso nyasi. Ibiro timne nyasi kendo viewing of the body Barkowino Stadium machiegni kod Barkowino Secondary School. Bang mano the body ibiro kel dala kumibiro ike tarik 2 dwe mar 8. Ka jo bisobe wan ka kumiko weche ma ng'ato nigo mopogore mag family affair, weche mag siasa ok wadwar. Ka wasetieko iko to wachiko no kende ma wan go. Mang'ama biro bed gi kwe ni iko ma wan go, family affair, siasa, wach moro amora waonge go. Wadwaro ni mondo kwe obedie kendo ok wadwar wach moro amora mar koko kata siasa moro amora kata donjruok kod familia mar joka Gilbert Deya. People have been giving us a lot of messages from around the world, and mine is to say thank you very much for your prayers. Thank you so much for most of you have been very concerned how we are feeling, how we are doing. Some of you have supported us financially to be able to do what we are doing, especially those who are from London. God bless you so much. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien mag migago, to mokwongo wakawo yueyo. Kapok adhi e yueyo, aneno ka ote wacho ni migago nenore maler aduwa ka ntiere Magina Kabuoch, an gi ojero to ber ka janek magemno maki. Mano Otis Andango, gavana. Kaeto machielo bende wacho ka ni Dori Nyasiaya wacho ni erokamano winjo maber gi minwa gi nyithindwa, amoso jobao duto tema Kibuye. Milton Migago choponwa maler kan Baba Dogo, an Ronald Mandhiwa Ojode Unga School. Kaeto mogi kanyo Abdalla Markatito wacho ni en adier ni jogem Siaya nyaka wuog oko, okang'e nolose wach. Okay, mano kaluwore gi weche mag neko go. Nyakwara Mogi kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're
looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chonga gilo, emo miachano kama Chonga, emo sembia sudo nyime Chonga gilo, emo miachano kama Chonga, emo sembia sudo nyime. Mondo yudwe ni kakasikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV enod jower duto. Machiegni jodak kod johala machiro makapso kuonye kar chung'od bura ma Mount Elgon nobago ng'anyo masundo piny owacho mondo chop singo maloso apaya ma Kimilili kochomo kapso kuony. Jodak go moko mach e chiro ma kapso kuony chal ma bende orocho chenro mag wuoth e alworano. Giwacho ni koro en higni 3 nyaka ne jatend piny William Ruto chiw singo maloso apayano. Chal mar apayano gimedo ni osethiro ahinya chenro mag ohala, wira ni nitie kinde ma nyamburko ok nyal kadho. Rais wakati alikuja hapa akatu address hapa Kapsokony na akatuambia in the next 2 months hii barabara itakuwa imeundwa. Hadi saa hizi barabara haijaundwa na saa hizi miaka 3.5 imeisha. So mimi nataka kuomba rais wetu, juzi kuna watu wamechomeka hapa Kibuk, familia moja watoto 4 wakachomeka hadi wakakuwa ashes, na wakati wazima moto walikuja walichukua almost 2 hours ndo kafika huko. Manakamano mago ywak mabiro kaluwore gi chal marach mar apaya ma bende giwacho ni noketie singo kinde mokadho to pod ok ochopi. Kuom mano jasiasa moro amora maketo singo ng'eni jopiny rangi. Ka wadhi nyime en ni jodak ma Baringo ma milambo biro chuno ni mondo rit kuom kinde ma ok ong'ere kapok giyudo kar kano ringre jomotho manyien bang' kweth jonjore moko mapok oyangi monjo kar kano ringre ma kathieth ma Marigat kendo kwalo mwandu mopogore opogore. Bende ne gikwalo weyni mag teko stima gi tray mikane maiti. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. No ringre joma otho ma bende en achiel kende sub-county ma Marigat mane osebedo ka konyo jodak ma Tiati kaachiel kod Baringo South ne omonji kendo gigo manengo gi pok oyangi bende ne okwal kama moko nokethi. Wakati tulikuwa tunakaribia sasa kufikiria tukifungue kianze kazi, wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa, na kama vile tunavyojua bila hizo trays
basi ni vigumu sana kuweza kuhifadhi pale mwili. Dweche bang'e, jodago pod kale midhiero mag kano jogi ma onindo, ma osemiyo moko kuom gi manyo kuonde kano ringre gwenge ma libamba, kama oting'o Kabarnet, Ravin kod Nakuru, kama osekelo ne jodago ting' mapek mar omenda. Kar kano ringre no koro osedong' nono kuom kinde, ka sirikal pok okawo okang' moro amora. Kalore gi apisa mar thieth e osiptal ma Marigat, dwaro maduong' mar ohala mag chumbe mosetiyo kata scrap ema osekelo kuo makamaga kind rawere. Hawa vijana ni watu ya tunalaumu hii watu ya scrap. Hawa watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote. Ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule, na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii sijui wako na dawa gani. Lazima kuna mtu anafanya biashara. Na mimi naomba kabisa watu wetu wa kijiji hiki wakuwa macho. Waangalie kabisa kama kuna mtu anahusika na maana hiyo, waripoti mara moja wakamatwe. Kwa sababu lazima kuna mtu anajua biashara hizo vitu. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jagoro maduong' e migao mang'iyo mwandu mayudore e bwo lowo pachoka Harry Kimtai owacho ni piny owacho dhi nyime kod bero sekta mar kunyo mwandu mayudore e bwo lowo, kama oting'o chiwo lesen ne jokuny mula matindo kaachiel kod yudo negi chiro ma inyalo usie mwandu ma gikunyo. George Juma nigi ler mathoth. Romo ni ma jokuny mula, jogo magoyo ohala mar mula, kod riwruoge moko mago mag piny owacho masiro jokuny mula matindo e gogo mag Nyanza ma ong'ere kaka Nyanza Gold Summit madhi nyime e kaunti ma Migori kuom ndalo 3 ochiwo thuolo mar twak ne migepe mopogore opogore e yore mag bero sekta ni. Health and safety issues, gender and social inclusion issues in the sector. So how we come in as a partner, Solidaridad, is to train, capacitate these miners on the issues that affect them. Jokuny mula matindo ka otele kod Kefaso Juka ywag midhieche mathoth ma oting'ore mar piny owacho mar miyo gi lesen, onge mar chiro malong'o mag mula, thoge ma osebedo kuondego mag kunyo mula kaachiel kod mamoko. Bedo kuom use black market to be sure. But kawuono with the assurance from the PS owacho ni gima koro wadwa timo, especially as the cooperative level, ni idhi adhi ati declare ni an ng'ane an ka cooperative mi iluongo Siri Matanda tadwa ni atimo achiel ariyo adek tadwa ni mondo miya license. Aduong' kuom gi ne weche machalo kaka jowa nyalo yudo license e yo mayot, to mamano wawacho kendo wawinjore kod PS ni o accept ni challenges osebedo. Bende jokuny mula ywago ywaruok mosebedo e kind jokuny mula matindo kaachiel kod kepe madongo mende koro kunyo mula magiwacho ni osemiyo kata jokuny mula matindo ok nyalo lesen kawuok kuom piny owacho. Wasebedo ka cooperatives gi ok nyalo yudo permit nikech challenges. Achiel kuom gi ma PS wawuoye, achiel kuom gi wan gi investors moko manobiro kato nokawo permit, ting'eni king'iyo article 96 ok nyami permit kuma moro nitie. Jabuna manya tiketo modege e kinde twak mare ne wach ni kata bed ni chendogo mag kunyo mula osebiro kadhi nyuegego mag nyatike kuom higni mathoth, onge lokruok malong'o ma osekelo. Odege wacho ni ji mawuok oko mar kaunti ma Migori mawuok nyaka pinje ma oko osebiro ka koro winjo mit mar mula ma ikunyo e sabgondo manyatike ka jadak e gwengego to koro kale midheche mopogore opogore ma oting'o tuoche ma ikelo kod kwiri mager ma itiyo godo e luoko mula. There is no way we can have mineral storage in our area here and the people are benefiting are not our people. And there is no way we can also house these people here and the reward we are getting are chemicals in our rivers. That one we are not going to accept as political class. Owacho ni saa koro chopo mabende jodak gweng' mag nyatike nyaka koro ne ber kawuok kuom wechego mag kunyo mula. We are not stopping anyone from doing mining, but they must do mining rightly. That's our stand. We must ask ourselves, can we keep minerals for somebody to come from Beijing? Jagoro maduong' e migao mang'iyo mwandu ma e bwo lowo Harry Kimtai mane wuoyo e kinde romo ni mokelo jokony mula kamoro achiel ne wane piny owacho dhi nyime mar bero sekta no mar kunyo mwandu ma e bwo lowo e piny Kenya. Kimtai wacho ni wechego ma otende kod lesen ma jokuny mula matindo osebedo ka koro ywago en achiel kuom gigo eko ma bende koro piny owacho koro loso. What we are doing now is demarcating some areas for additional miners. That will be done through the MRB. So you'll see those who are saying that the cadastre is blocked, we are going to open the cadastre and it will be very clear. This is the area and we need a lot of your support. E seche ma piny owacho timo mathoth mar bero sekta mar kunyo mwandu ma e bwo lowo,
Jagoro maduong' e migawo ni bende koro kono jokuny mula e kaunti ma Migori mondo koro ne girita alwora ka bende komachielo bende kono county commissioner kod tenda rita kwe kaunti ma Migori ni koro tima pedha ni jogo makunyo mula ka achiel kod mago matimo alago mag mula maonge lesen. Environmental degradation. It was shocking to see the cyanide flowing to the river. Cyanide now the river all the way to the lakes or to our lake. So we also want to ask the county commissioner and your security team to collaborate with us in combating illegal mining. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak ma kaunti ma Garissa ikwayo mondo kaw ote mawuok kuom migawo mang'iyo weche lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi mondo konygi e geng'o masiche mag lalo jamgi kaachiel kod cham e puothe. E bura manobagi gi jokanyo ma Garissa, jomochung' ne ng'iyo weche mag lokruok mar kor lwasi owacho ni kaluwore gi lokruok mosebedo e kor lwasi, migawono osebedo ka golo lipode kinde ka kinde mar neno ni okony jopith gi jopur mondo okaw okenge mapiyo mar neno ni gitony e masiche manyalo sieko. Kata kamano, jodak ma alworano okwa mondo mi omany kony koa kuom migawono ponono ni nitiere wach ma gidwaro ni mondo lernegi. Tunapotoa hii habari ya utabiri wa ukame, waweze kuelewa tunamaanisha nini. Wataweza kusoma vile tunatabiri, na wakipata hii habari wataweza kuinterpret, ndio waweze kupelekea watu mashinani, ndio watu waweze kujitayarisha ukame unapotokea. Miezi mitatu ijayo, kama taarifa kutoka Kenya Met inaashiria ukame unakuja, kuna mikakati gani tutaweka kwa ajili ya yule community ako more vulnerable? For example, tunaweza wapatia vile vitu tunaweza sema drought resistant crops ama early mature crops, ama tunaangazia mfugaji anaweza patiwa nini kabla ile kiangazi ifike. Hii mambo ya utabiri ya early warning huwa inatusaidianga ndio mkulima aweze kufanya right decision, aweze kuuza hizo ngombe mapema, hata kama ni ngombe ama ngamia ama mbuzi, kwa sababu ukame huwa inashika vitu zote hizo livestock zote. Jopur mag majan chai mawuok e kambi ma Kebirigo e kaunti ma Nyamira ochopo doho madonjo ne jotendgi kod keth mar tiyo marach gi omenda ma kambino. Kane gitwa gi jofwambo oko mar doho ma Nyamira, jopurgo wacho ni kwan omenda mathoth osetigo e yore ma ok ni kare gi jotelogo. Ma biro e kinde ma jopurgo osebedo ka bago ng'anyo ma kinde ka kinde mar neno ni jotelogo loso romo gi jopur, kamano ero bende ok osetimore. Kuna uwizi ya pesa zao zimetumika vibaya. Ukiangalia zile reports, financial statements zenye directors wamepeana, mingi asiambatani. Kuna mali wamefanya forgery na inaonekana. Ndio maana wakulima wakakweza kukuja kwa koti. Madirectors vile hata kufanya mkutano walienda sijui kwa msituni wakapitisha ati tumefanya mkutano. Na sisi tukiongea kuhusu biashara yetu, hata kama ni reserve huko, lazima tuongee kuhusu biashara yetu. The financial statement ya 2023-2024 inaonyesha mahali directors expenses inaenda up to 24 million. 24 million ukikuja kwa summary inakuja 21 million. So hapo unaona wizi ukitendeka wazi. Hii chai ndio inasaidia watu kuchukua wanafunzi kwa shule. Tuliahidiwa hii factory tulikuwa tunapata 46 per kilo bonus, lakini tulipewa 24. Tulikuwa tunataka kujua hii 22 iko wapi. That is why we are demanding for the HM for those clarifications. Jokanyo mag duol mag IBC mancheno ochamo muma koro ni kod ting' mar chopo kare cheno masani pod gin godo, ka moko kuomgi pod kuomgi omokerot, ka achiel kuomgi en rango wach mar goro manyien, kiew mag kuonde chung'od buche, ikruok ne yiero madundo kod yiero maduong' ma 2027. To bende dhi bedo mayot e thuolo modong'ni
Walter Nyambaga nogo mbaka gi Ngire Collins Odote ma en achiel kuom jogo madhi timo tiegruok ne jokanyo manyien mag IEBC. Jakarab Kajwang' bang' duol mar IEBC chuogi kendo chwe kom kod jakom mare Erastus Ethekon. Jo-Kenya gombo rito neno ka bende koro gingirore mokalo mar tayo tijgi. Mbaka ma kawuono wabilo wach kod jalony e weche mag tayo chenro mag piny owacho kod lony mathoth e weche mag siasa. Ngire Collins Odote machiegni. Erokamano Walter. In achiel kuom jogo madhi chuto duol mar IEBC rieko. Gin ang'o mowinjo bed ni gitimo motegno mondo mi tijgi ochop kare? Induction chakore kiny. Abiro dhi in the course of the week and gimana na awacho ne jo-Kenya kasani e gima dhi nyiso commission manyien. Adhi nyiso gi ni tich ma un godo en tich matek. To en tich ma dhano ema nyaka tim. To time uru kuwacho adieri. Ngeche kuketa mibadhi ni to biro mana dhi kuma jok mano obedo karu biro timo ng'owa no bede. Tan gadieri ni ka Nyasaye okonyogi to giwinjo gik ma an gi jok ma this gi wacho gibiro timo maber gi. Professor, embaka ma kawuono gombo ng'eyo gi lony mari ni to bende IEBC ni kod ikruok mongirore mar tayo tije maonge ng'ur. Ochunore nyaka nyalre. Ngeche gima gitimo ok en gima gidwaro kata gima gihero. En gima chik maduong' mar katiba owacho ni nyaka tim. Makosa en makosa kaka jo-Kenya, especially jo motelonwa. Ngeche nonego bed ni wayiero jogi sa mar Chebukati gi tim notimore nade orumo to wakawo higni 2 kapod wadhi mane sani koro dong higni 2 kende. Walter, tarik 8 dwe mar 8 2027 nyaka jo-Kenya tim ang'owa dhi e yiero. Ochunore ko gik ma nyaka gitim nyaka sani chunogi nyaka gitim to berne Chebukati ne nigi dweche 8 kende fakta 7. Gin Nyasaye ber gin gi higni 2. King'iyo thuolo modong' Professor, to bende gin kod thuolo makare mar timo ikruok mondo mi gita yiero maduong' mabiro. Jo-Kenya ne gi ng'ur gi Ethekon gini to kapani gin gi ng'ur mang'eny ni ngeche jok manitie kanyo. Gin gi ng'ur mang'eny ngeche kaka IEBC osebedo katimore kodgi chakre chon. Ni ikawa jo-Kenya kagima joma ok tich gi mana dhi go kura modongo gi. Koro gima nyaka gitim nyaka gichak nafas mar wuoyo gi jo-Kenya. An gibet ka giwuoyo to jo-Kenya nyalo timo gi nade, nyalo winjogi to nyalo neno ni jogi giwacho gima iwacho adieri. Jo-Kenya ni kod penjo mathoth ni to bende ginyalo yudo thuolo makare mar tayo chuogo kuonde chung' mag ute buche machalo kaka constituency koso thuolo kanyakla kod budget bet kapot mokalo. Gin maling'ling mage ma ise yudo nikech in achiel kuom jogo madhi miyo gi tiegruok chakruok kiny. Kawuono ne wan gi jakom mar Justice Legal Affairs Committee studio mar Citizen gokinyi nonyisowa and pok ang'eyo but onyiso nomegi around $5.4 billion. By elections pesa goromo timo by elections. Maybe gik moko machien pesa nyalo bedo mathis to by elections to pesa romo. Kirango dwaro makende mar timo yiero madundo IEBC owinjo bed ni tayo yiero kuonde machalo kaka Ogunja, Kanyakla kod Banisa kod kuonde mamoko. Ang'e ni biro dhi chuto negi rieko. Gin ikruok mage ma owinjo bed ni koro gibedo godo? Apani gima jogi nyaka tim en mokwongo nyaka ging'e tang'o ma wachako godo tang'o ma watimo bang'e. To mar ariyo ere kaka watime e yo mabiro konyo ji, especially by elections ng'eni chalo mini general elections ng'eni gin mang'eny mabiro dichiel. Koro ma nafas mar nyisowa ni mae kaka commission mar Ethekon dhi chalo, mae kaka gidhi timo gik moko. Koro an by election nyaka gikawe kag mor gi ngeche mae gima miyo gimurore mondo jo-Kenya ong'e ni gidhi bedo commission machal nade. Professor, jo-Kenya onge geno kod IEBC. Mano e report manyaka sani endi adieri makende. Ginyalo timo ang'o mondo giduok geno kuom jopiny? Ka irango kit kaka IEBC ochuogi, bende oting'o gendini duto kech ng'ur nitiere ni moko kuom gendini moloso duol mar IEBC ni kod kwan mathoth. Ing'eni asewinjo ka ji moko ywak ni maybe wan gi jo Rift Valley 2, jakoma Rift Valley to Mary Sorobot be wuok Rift Valley.
apane king'iye kodok chien selection panel dino onge tiende kawo ji ariyo mawuok Rift Valley. Gitemo gin gi Mama Ann mowuok Central, gin gi Vice Chair mowuok Yo Coast, gin gi Ethekon mowuok Turkana, gin gi Sorobot mowuok Rift. But noko wach ni ji te nyaka bed, nowach ni sama wakawo kik wakaw ji mawuok ang'owa kamoro achiel. An apani gitemo. Jokoromo Gajwang' wago mbaka kod Profesa Collins Odote, achiel kuom jogo ma bende dhi chiwo tiegruok mawiye kata induction ne duol mar IBC mondo chak tije mondo dhi go kare. An Walter Nyambaga. Mano bang' winjo weche motudore gi IBC go wakaw yweyo mar ariyo, kik idhi mabor, pod waduogo gi mamoko. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 108